Yes, order. Yes. Okay. Beda anenge sets moko koro kubedo gi order tabro yudo thuolo maber. Yes. Erokamano John Dubati. An iluonga ni Eric Oyugi. Adwa penjo ariyo kata adek. No, penjo achiel moriwo penjo gote nikech time. Okay. Yiena mondo mi awach mokwongo ni president dwaro ODM molo kaka ODM dwaro president. Apenjo wach mar ODM. Wantiere gi jok mane post election violence. Kendo notimore Kisumu kanoneg ji 207, 203, 208. Jogi dipo oyudo compensation up to date from Homa Bay nyaka Siaya. Bende ODM nigi plan mora mora mondo mi otim compensation ne jogi. Kaito mogik. Election mwadhigo ni the way ODM dhigo ni. Be wan gadieri ni ODM dhi yudo kata mano wabunge 45 in the next government. Okay. Mwadhi fomo sani ni. Because ODM dwaro sirkal. Okay. Sirkal monego ben dwaro ODM. Right.